wach SGR. SGR ne okotime yo makare. Nikech kane ilieko parono, ne en paro mane riwo pinje mang'eny moingo Kenya ka. Ne en Kenya, Uganda, ne dhi nyaka Rwanda. Omiyo sama ni iketo kogno migawo mar kelo pesa no kata ka hola no, ne wan gi geno ni wadhi loso SGR mane dhi tudowa gi pinje maoko gi mondo mwandu mang'eny ne wuok e ndara ka dhi rewo. Hawi marach, pinje mamoko go nodhi oringo wewa. Aparo ni kane giyudo ni nwamedo lieko bech project no mwang'ao malahinya ma isebedo kiwinjo ka wapimo SGR wa gi ma Tanganyika ma en electric to ni beche ni piny malo marwa. Omiyo mibadhi moro nitie manogo tach kanyo. Mani adieri makende. Mak mana ni kama koro wachope ni ka korigo wafaini SGR ma kamoro e dwe ka dwe pesa motiyogo e yor kendo ni recurrent cost mare oingo pesa mochoko. Tieni en SGR makelo mana lal to en gop jopiny. Wadwa timore nade. Saparo ni en bura manyaka wabed piny kaka jo Kenya, wawach gi jo China ni kamoro ne okodonje yo makare. Kamoro onego wang'iya ni yo machielo magowi ni nyane kaka idolego. Nikech kogika makoro ka okichudo to atamalo 1.3 billion ok en pesa matin, en pesa mang'eny. Koro nyaka bed ni waneno ni to wanyalo timo. Nikech 1.3 billion is a lot of money.